Ariyo maber jaera mar Ramogi TV machiegni weche manyien maka gi kacha odhiambo masani to kapok wakelo ni weche adimba wakelo ni thuond weche. Chenro matao kaunti ma Nairobi odok e lwet gavana kowuok kuom Nairobi Metropolitan Services kata NMS. Ng'at achiel michich ni nigi tuo mar Ebola yudo thieth e osiptal ma St Mary's Mumias. Apisa achiel mar obila owito ngimane ka mamoko ariyo yudo thieth tok rakore ga chich mar njore e gwenge ma Nyakach. Machiegni nyinga Milton Ocheng, jatend od bura mar Wiper Democratic Party kendo jadito e riwruok mar Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka owacho ni twak ma jatend piny manyoro e kinde ya od bura mar 13 ne okomulo gik madito mathago jopiny Kenya. Musyoka omedo ni weche mag uchumi ma pachoka kod wach mar nengo ngima ne owinjo mul e twak makamano. The first campaign promise by the Ruto administration was to the lowering of the cost of living. From day one, all costs associated with basic living have gone up. The price of unga and the cost of electricity are beyond the ordinary mwananchi's reach. These are matters we feel should take preeminence in these early days. Just like there was the rush to subsidize fertilizer on the 19th of September 2022, the same urgency should have first and foremost been applied to the rapidly rising cost of living. Only yesterday, as President William Ruto was opening Parliament, Central Bank, on their part, were raising the base lending rate from 7.25 to 8.25 or thereabouts. What does that tell you? The cost of borrowing will now go up. It is the middle class in this country and the hard-working business people who have made this country move towards Vision 2030 objectives of a middle-income country. But now if we kill that spirit by Kenyans not being able to borrow, I think that the consequences will be amazing in a negative sense. Chenro matao kaunti ma Nairobi kawuono nodok ayanga e lwet kaunti no kowuok e Nairobi Metropolitan Services mosetaye chakre 2020 e nyasi manobagi e City Hall ma Nairobi kawuono. Jatend NMS Meja Mohamed Badi nowacho ni NMS notiyo tije makare kendo medo bero kaunti ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manorwako gik tich koa kuom NMS nopuoyo tijgi kendo singo dhi nyime gi tayo kaunti ma Nairobi kaka dwarore. I take this opportunity to thank the national government for giving me this noble responsibility for spearheading the transform of our great city in the capacity of DG of NMS. I extend my gratitude to national government, county government that we have worked very well, the Kenya Defence Forces, and His Excellency Governor Sakaja and our various partners and stakeholders, as well as people of Nairobi for their trust and, more importantly, their unwavering support and coordination that has led to this great achievement. I really want to honor the NMS and the staff at NMS. You did a good job despite challenges. I know in the beginning there were a lot of challenges with this side, but I want to encourage you that we still need a lot of your work. I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. E weche mamoko en aguch omenda manyien mar konyo johala matindo midendo ni Hustler Fund oyangi ni biro konyo jiwo thoth jo Kenya e chenro mopogore opogore. Jata tije mar Youth Enterprise Development Fund Benson Mudhendi owacho ni Hustler Fund komedo rekod mamoko dhi medo siro jo Kenya madwaro omenda go. Nyawadgi mar Uwezo Fund Peter Langapiani bende omedo jiwo kowacho ni omenda gi medo bero ngima jo Kenya ahinya to mine, rowere kod joma nigi ng'ol.
The people that are targeted by the Hustler Fund, some of them are actually our clients. And we look to probably getting some of that budgetary allocation so that we can be able to, disburse these funds to those clients. We are still open to working with the already existing platforms so that we can see how we are able to support the youth. Kwa hivyo zile pesa zinafaa zisunguke huko mashinani. Ndio sasa waweze wapate biashara yao na waweze kujimudu. Apisa achiel mar obila owito ngimane kama Mokario to yudo hinyruok e kinde mane girakore kod achich moro manjore gwenge ma Papo Nditie e Nyakach okinyi ma kawuono. Kaluwore kod lipod obilago ma Kenya Police kod jowetegi mag okwach kich ne luwo ndach achich mitudo gi kuo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, Homa Bay gi Migori. Achichno norakore kodgi gi bunde mohinyo obila 2 kendo nego achiel. Apedha mager itimo mar manyo achijno manoringo lal bang' rakruok makamano. Today, very early in the morning, at around 03:00 a.m., our officers were pursuing an armed robber whom they tracked. They traced and found him having rented one of the room in the flat you are seeing here behind you. Upon approaching the rented room, the robber engaged officers in shootout. Shootout ensued. There was serious shootout between the robber and the officers. Then upon the shootout, the robber managed to escape. We are in hot pursuit. We will catch up with him. Hatukumvamia vizuri. Sasa alikutana na mtu wa bodaboda akibeba watoto wawili wa shule, akasimamisha huyu mtu wa bodaboda, akamwambia hii ni askari. Sasa venye alitoa bunduki kwa jacket, huyu mtu wa bodaboda aliruka, akamwachia pikipiki na watoto wa shule. Hao watoto wa shule waliumia, wakapelekwa hapa Nyakach County Hospital for first aid, na huyo mtu wa bodaboda pia. Sasa huyu jamaa alitoroka na pikipiki. But it's very unfortunate because members or tenants of this residential residence have been submitted to a lot of psychological torture. There are a lot of children crying, some were wailing, and we didn't know what was happening. And we thank God that our security forces acted on time and they managed to salvage the situation. Japuonj maduong' ma sikund secondary mar Olkuto e kaunti ma Narok manche nolal oyangi ni nowito ngimane. Komanda mar obila ma sub county ma Mwea West Wilson Koske ne oyango ni Sebastian Jiru ma jegni 56 nowito ngimane e masira mar apaya ka nochomo Meru e romo ma jopuonjre tarik 21 dwe mar 9. Bende nomedo na anyuola ma Jiru oseyango ringre kawuono gokinyi kendo ringre nitie kar kano ringruok ma jomotho mar Meru Teaching and Referral Hospital. Mimi ni ndanda ya Sebastian Jiru Mkuju mwenye alipotea, na leo asubuhi ndio tumepaswa habari sasa amepatikana. Kuna mtu anapatikana nguvu mochari na hajulikana nchini, lakini kulikuwa na kadi inaonyesha. Sasa tukapigiwa simu tukaambiwa anapatikana huko Meru, na we have confirmed with the brother in law, tukanjua mili ni wake. So ndugu yetu amepatikana, lakini ametuacha. Tulipata gari hapa Wanguru, tutafuta gari sana na DCI wa Kamechiri, tukapata gari hapa Wanguru ina garage, na ilikuwa tu venye alikuwa ametuambia. Sasa iko mikononi wa serikali, lakini ndugu yetu amepatikana. We thank God hata kumpata ni tunashukuru Mungu. Mwalimu Mkuju alikuwa rafiki yangu tangu wakati alikuwa principal kule Tebere. Na nimesikia huzuni sana kwa sababu nimepoteza rafiki wangu wa karibu sana. Weche mamoko en ji ariyo mabende liekore ne dichuo gi jaode owito ngimagi e masira makoch mar apaya e kaunti ma Kirinyaga tok lorito mapiko margi.
Kaluwore gi joneno, ji ariyogo norado gi tho margi kane giriembo ka giwuok Kutus ka gichomo Embu, kama lori manowuok Nairobi kochomo Embu bende nomwomore kuomgi kar saa 1 mar okinyi. Ruoth ma Kirimara, Naftali Ndege, ne okwayo jowuoth kod jodak luwo chike mag apaya, kowacho ni masiche mang'eny osebedo katimore e apayano. Ringre jogo notere kar kano ringruok ma Kerogawa Referral Hospital mortuary. Hao watu wamekufa papo hapo venye walikuwa wamekanyangwa kichwa yenyewe, hata ni kitu ambacho huwezi fikiria. Usitaki kuona hivyo. Hii barabara imekuwa, unajua brand ilikuwa inasemekana inakuanga black spot, sasa ni kama hiyo kitu imerudi. Juzi kuna mwanamke aligongewa tu hapa na akakufa hapo hapo. So it needs a lot of prayer. Mwanamume mmoja na mama wamekanyangwa na lori, na ningetaka kuomba waendeshaji wa barabara wote tuendeshe magari kwa makini, na especially watu wa pikipiki wa make sure kila mtu ako na driving license na zile documents zinatakikana. Hiyo pikipiki ilikuwa imetoka pande ya Tutu ikielekea pande ya Embu, na lori ilikuwa imetoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Embu. Kwa hivyo hiyo pikipiki iliweza kuguzwa na hiyo lori na ikaanguka, na ndiposa hao watu wawili wakakanyangwa na hiyo lori. Jatend arita kwe maimbo mar Kenya, Isaya Nakuru, okwayo jopiny mondo hore kirito lipot ewi jatuo michich ni nigi tuo mar Ebola e gweng' ma Nambale, kaunti ma Kakamega. E oboke mowuok e bad migawo mar thieth e kaunti ma Kakamega, dichuono ma jahigni 32 nolimo imbo mar piny Uganda tarik 15 dweni kuma noyude hinyruok e tiende. Nochopo osiptal gi ranyisi moting'o olo mar del kaachiel gi oko manigi remo. Gie sani orwake kar thieth ma St Mary's Mumias koyudo thieth kendo kimedo timne nonro. E weche mamoko, en ni dwe mar 9 osebedo dwe mar dhialo tuo mar remo kata sickle cell anemia. Maeri osebed kidhialo gi jokanyo mopogore opogore e kaunti ma Kisumo, kaka wuono kaunti ma Kisumo nomedo jip margi ne konyo siro tuo kata jotuo mag sickle cell. Nyasi mar tieko dhialo dweni notime kar thieth ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. About everything that we are doing. Wasechako chenro mang'iyo ni wapimo jogo madwa kendore kata kaore mondo mi kik gibed ni gikaore jogo manyalo dhi nyuolo nyithindo mani kod sickle cell. Wan kod chenro mar keto jogo manigi sickle cell e marwa NHIF, ka bende wang'iyo ni to jogi oyudo yath kod thieth mowinjore e Kisumu County. Research mosetim nonyisowa ni nyithindo monyuol gi sickle cell kopim gi chon kapok ginotegno e dendgi to chak gi yedhe gi chon, to waneno ni gidak maber, gidak maonge crisis mang'eny, to kendo ginyalo dak aming'a. Achal mana gi jogo kuomu mangima matimo achiel ariyo adek, nikech kata sani ka wuothe kindgi to koka wacho ni ng'ato natuo to ng'ama biro ng'e natuo onge. To a maintain clinic mara, clinic sickles maintain uru clinic. Parents man gi nyithindo man gi sickle cell, asayo teru nyithindo gi e clinics. Kwanza kidhi e clinic mar private nini publics gi eki clinic yot. Ok en gimoro ni ng'ato ochira gimoro notimne dala uwe momiyo koro luwi, to ok ni kendo ni onyalo bedo gimoro mani anyuola ni notimo mok omiyo yude. Sickle cell ok wuog kuom baba kende to ok wuog kuom mama kende. En baba gi mama koriwore. To ka gin gi jin mar sickle cell gite, eka koro nyathi nyalo yude. Kaunti ma Kisumo koro osechako donjo winjruok kod kembe maloso tingni mag pur e neno ni jopur oyudo tingni kendo bedo kod yote pur manyasani, gino mibiro miyo gi yuto mabup. Girup moro ma jopur miluongo ni Kowuor CBO mayudore North Nyakach koro sani oseyudo tinga mabiro konyogi e pur kokalo kuom kambi ma John Deere, ma bende yande oketo piem mar jopur. Motelo ne
locho mar tingano. Jatend migawo mar pur Ilchrist Okwom wacho ni sani piny owacho oselokore kendo chenro geto mar lombo jende mondo mi odonjre weche mag pur. Kaka wang'eyo kaka piny lokore, kor lwasi lokore, omiyo ok wanyal timo pur kaka nwatimo chon cha. To waneno kaka dwayud yo mar kelo yudhe e tich. Koro wanyisogi ni wach tinga ka en achiel kuom gigo maboduokogi e pur nikech within samatin onya puro kama lach mondo yuto dhi malo. So my message to farmers is to start changing and adopting. So changing your way of planting today, of practicing agriculture, and then adopting the new technologies. And that would be the message. And do not think that it's too expensive. There are contracting services there that you can utilize that can enable you to get that mechanization and get the benefit. And eventually you will grow and produce more, and eventually they can start to purchase their own equipment as well. Pek ma wasebedo en ni pur gi lwedo sani ok nyalre. Piny tek, climate change osekelo piny ma tek kabisa ma ok nyalre. Kasto kipuro gi lweti kaminya puro be kothin. Koro wadwaro no tight way of solving the mondo los go wach mar labor shortage mantie nikech joma tindo onge gidhi oko gidhi manyo tich. Koro tinga ni biro konyowa nikech kata ka koro joma donge mang'eny ka to tinga achiel nyalo tiyo kata kar ji 100 on one day. Koro that labor shortage is sorted out. Nen mor mara mar kelo ni weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani odwa mar ka weche manyien odich ahinya waloso ni mamoko mathoth mwabro kelo ni weche kata e cheno mar ang'ich welo kaachiel go imore gie sani. Ang'eyo ni DJ Vic ikore malich mokalo gi entertainment modhi e rang'iny mamalo. Ka kamano elo midusa mawa duto kaachiel gi producer mawa nyinga Milton Ochieng. Awuor bed godhiambo mokwe.